Kuom wachno anya wacho ni en kare nikech wajoma mine besani wadich seche te. Wadich maka donje jikon to gima neno kanyalo tedo piyo piyo en mochele. Mabendi baya kendo kanyo to taseketo pigi arito mondo chiegi. To dich ni jomoko dich e tich, jomoko besani odich sana e social media. Koro yudo ka ng'ato neno ka odwalo kuon ni dhi kethone sa. To dwa gimotimo piyo piyo mondo ae mondo dogo tim gima notimo kata ka en social media kata ka en tich. Koro ka joma chuo wacho ni wapidho gi mchele machon ne ging'e ni wasungu wacho ni to a man's heart is through the stomach. Koro yudo ka negi take care ber yudo ko ted kuon madhi mkati chai madho gi rabuon chai madho gi ndum. Koro yudo ka tuoche matindo tindo gi ok girad godo. But sani yudo ka wachamo gik moko kaka mchele